Ero kamano Joyce, penjo maduong' to ni thoro wach mago mbaka. Mokwongo Joyce, anyalo wacho ni wan kaka migawo mar sirkal watiyo gi awuon atiyo gi Community Initiative Action Group Kenya, but an a member mar Kenya Devolution Civil Society Working Group. Main groups moting'o karibu grube 700 i Kenya mangima. Wan gi presence in 47 counties. Anyalo wacho mokwongo ni gine the devolution conference mokwongo kapok adonjo wach mipenjo. The governors also yude wrong nikech giluoro jopiny. Koro kochopo sa devolution conference tiketo charges kasane charges ma registration en 2,000. Onge position mar observer ka japiny manyalo ng'eyo gima timre kata space moro moket ng'ama onge pesa no nyalo chopo be ng'e engage with governors. Koro gilok jopiny oko. Koro dong an exclusive club. Koro gimama for the people they have lost it. So the theme is wrong in that context. Kendo kiduogo wach mar to be devolution ni konyo. Joyce rang Lake Victoria Basin, rang Lake region. Today onge kama nyalo wuothe more than 5 kilometers makiyudo water source. Sama wuoyo kodi ni Joyce, pi ma ji modho iluo land kati Lake Victoria Basin, jopiny compete i pi madhiang' modho, madhiang' laye ema gimodho. Nyiso ni japiny ni dhi tuo seche mang'eny. To pesa ni lwet kirango MCS gi mahinyo devolution. MCS gi gine contractors. MTS gi gine magi gidwa ni gini pitch governor. Koro MCA ma Homa Bay matemo wacho ni gikia gima timre. Maniso ni oge resign. Kina na MCA tikian corruption tie county ni. Niso ni you have failed the residents. You have failed the citizen. Kidhi mbele, you don't know. Pending bills maja dunga nyanga wacho gi. Pending bills gi biro ni kech ng'amodhier moyudo tender ok nyal chule nikech ok onyal chiwo mibadhi no offices machulo pesni. Nitie points 11 michiwe mibadhi yake yud pesa ni. To pesa gi dhi nyaka ng'amoteli county. Koro gima nyalo wacho no joluo governors are disappointing. To gi disappoint gi together nikech gin jog ODM. To ODM ne wacho no an alternative government. To joge gitimo maricho mogik. To okaginyal samon gi. Begi wacho no oyo ukuodo wiwa. Koro nyiso ga ni manie loch example mane ODM do demonstrate kagini power mane gidwaro ga mamalo cha. Joyce kirango ji wacho no hostel soger, yes. Nichwa timo nonro. Hostels oger almost everywhere samowueni. But gionge yath, gionge daktari, nikech pesa mane ondigo daktari, ichulo go youth, mondo dhi social media, mondo yany ng'ato, matemo penjo. Ichulo youth winger, maugi matimo onge, to daktari monengo chul, ok nyal ndik, ondik kirango kata Homa Bay Joyce. Gin over 100 directors. To kero over 100 directors tijgi enang'o mijindik directors mokalo 100. Kirango county kata mana igine MCS mawuoyegi. Ng'eng MCS gi gin magi kawo tich magi contracting. Koro ere kaka di oversight. Joyce pesa mosobiro luo land onge county mosoyudo pesa matin 120 billion. 120 billion okena pocket change. En pesa manyalo transform oganda. Joyce jadunga nyanga sorry beach kacha. Rewa samwa weni rech onge lwetwa. Awaparo ni devolution ne dokonyowa mondo rech obedi lwetwa. Today rech michamo rech duto wa mazungu to un kaka jotelo upamo. Ere kaka duka resource maru to auction because telo wa okoso jali jogi. Today adwa bedo cold storage facilities across and kirango mano wadwango justice iwuok nikech ratiro. Health is a right mani katiba. Health ni okwa budget for onge justice ka nikech josiko yuagre yostol yath onge health ok en structure
health and human resource and goyath mangato kodhi to yudo kata kin gi sha to sha no knyal konyi nikech kidhi facility no to daktari nyalo ndiko ni yath dhi nyiewo woko nikech kanyo onge yath onyalo ndiko ni the team test ni oko nikech kanyo onge machine manyalo timo ni testing. Joyce kirango wacho education ECD japuonj ma ECD ni yuago doyo all through counties maluo Nyanza pok waketo channel nikech education is a right money ma ki invest ye ti wacho ni wa achieve justice for the people okwa invest japuonj mapuonjo nyathi okwa invest migago ma nyathi madhi school ni nyathi mani ECD ni kamonyalo tugo onge koro gik duto gine badhi e mwadongi kirango environment alwora mwadakie alwora okethre nikech kirango kata Homabay kirango Siaya kirango Kisumu kaka gwa discharge raw sewer into the lake achiel ma wadwa wamodhi pi watime gikwa okwarite iyo makare kirango kata Kisumu sani Joyce en ne wa licenses ne wa agree no liquor license gibedo a devolved function. Kisumu everywhere it was a Congo maonge planning to waluongo ni Europe it was the school to jomag timo gigi gin joma ni power gin governors gosiepe gi koro gima hotels ngeng hotels gi kirango oger gi pes counties koro county yes county onego konjo piny but county konjo piny okonyo ji ariyo adek makawo pesa keto fuko gi koro gikawo itino matindo to gindiko emomiyo saduto one go strike in Dara. Joyce national government also fail wakama sama weni ITGRC no recommend in the 2025-2026 budget manobedo gazetted no function duto kediketi budget kakade ne kero promise en pesa maji loch gwenge en 77 billion to nencho migi mana 405 billion ngiso serikali ba malo podo dongi functions okawo pesa mar counties mawat 272 billion koro rocho dongruok mar county kata gikawe but koro joka be miyo jogi gini bedo mangwikni kech ka gikawo pesa be gi mi counties then gi oversight gi iyo makare to koro wacho oh county obiro gi pesa ni let what it together emiyo yudo kapod national government dwagero chiro monego oger go county national government pod dwagero pi igweng national government pod dwagero stadium majodonga nyanga wacho kanyono stadium girgo bernu county mi pesa to gero kono national government biro ne makoro pod dwagero gikwa igweng kera onego ber disbanded onego ber ndara milocho kera gin county roads to MPs okinyal yien kech MPs supervise kaka pes kera ni kawe to MPs gi ultimately gin magikawo handout gin magikawo kickbacks makoro gin kendgi koro gimiyo no girocho wach dongruok mad devolution koro gimad timre why invest into extension workers today onge county luo Nyanza also invest in county in extension workers piki mane no nyiew chon national government ka ochung te counties wa meka luo nikech okwa promote agriculture no wa promote gudhowa to kata kirango physical study paper mag counties gi Joyce tido gi wacho no agriculture is our backbone agriculture is our priority but priority irango kaka gi allocate resources kirango county wakaoketo pesa agriculture become number 7 to in the physical study paper wacho no agriculture is our priority koro there's a big mismatch kakwa keto pesa kod gik mwatimo so bi badhi nyakwa deal go but Joyce njwa timo nonro bwadonjo piny all ethics and corruption gindiko report to kagitim action office of the ODP kata kichoro ne kwayo nyo gikwelo okagimak jogi senate koter wach senate kawo pesa kuom governors gi cases gi okagiprosecute makare koro sama weni this low trust mar japiny kuom government institution there's low trust emion chiro ka chien kacha jopiny gi Gen Z chomonyo parliament nikech gi all gi jotelo makawo pes to jopiny to bedo modhier higa ka higa nikech sama weni population maji modhier Joyce omedre to nyithindo ma ok school today mane paron county dubed kuonde ma giyude tije kata kama today ok nyayudo tich county ni kokigolo pesa
kin ng'ama nyako koko okwai mondo nindruok kodi yaka mitich kokinyiewo kokin wat governor. Koro gigi duto chando dongruok makaluo to joluo mane wacho no riek no ne dubedo alternatives to joluo maksane go boto Chris lero kanyo makare ahinya to party wa mar ODM must also be surcharged. Mak paro no gi kanyo matin ang'eyo ni mheshimiwa Edi Kanyanga bende nitiere